Kamoro moro mantie jara magolo TV agero ne yoro makare ukinyo kawuono maendi en odiochieng' mabende en odiochieng' mawane kod nyasi moro mar Jamhuri Day maendi en odiochieng' mabende piny mar Kenya ne oyudo loch mare achiel kachiel. Omiyo ukinyo kawuono kuku mar wach wadwarango ni to wan piny mar Kenya wasechiedho e yo machalo nade nyaka ne chakre 1963 kata higa 1963 nyaka sani. Wadwarango ni to wan kaka piny mar Kenya wantiere kuma chalo nade. Wan kod sirikande ariyo mar sirikal maduong' kachiel kod sirikande mag gwenge. An kod oganda opogore studio ganda deka indi abro miyo gi thuolo mondo gimosu gi nyisu nyingigi kae to wadhi nyime kod chenro machalo kama. Arwako duto e studio kinyi makawuono. Abro chako kod ine min machiegni kod wach ne oganda wa nyingi kaunti mari kae to wadhi nyime kama nero kod gi. An nyinga iluongo ni Anthony Jaragenya, awuod Siaya County, Ugenya constituency igweng miluongo ni Sega. Wakona nya Anthony Jaragenya machiegni studio. Warwa kinde. Digo Anthony Ndugu. Awod Nyagera. Awod Luo. Odi na wacho county Ugunja. Wach ma county go. Wach ni ma Ugunja. Kose ni working wach. Wach machu. Yes. To mano ok be discuss ka. Ini wodi Siaya County Anthony we ni wodi Siaya. Ne bwana ai wach ma county. Omi tulo. Nyigora mogi kamoro montie nyinga en Richard Orengo. An wod Kisumu County. Kama. Richard Orengo rwako duto antiere kai kod oganda mawuok e Kisumu County kachiel kod oganda ariyo mabende wuok e Siaya County. Ana county mara en Homa Bay. Kwacha kwa chiel kachiel odiochieng' makono ntiere kod nyasi mar odiochieng' mane piny mar Kenya oyudo loch. Wadwarango ni to wan kaka jo Kenya waneno ni piny mar Kenya osebedo ka dach e yo machalo nade. Bende wantiere kod gik mabeyo mwanyalo wuoyo. Bende wantiere kod gik maricho mwaneno to kwaneno go nyalo wuoyo mondo losgi e yo machalo nade. Abro chako kod jal mabende olonyo weche go mag dongruok mag uchumi mano Anthony Jaragenya. Anthony iparo ni wan kure kaka piny mar Kenya. Adwa kawo thuolo ni mondo awach ni kane wanwang'o loch ne wayudo ni koro wan kaka jo Afrika wanyalo telo mamarwa wabro nwang'o jo Afrika mabro telo to nitie gimoko adek mane koro wakawo loch wakawo telo mano wacho mabro timo kendo gik monego bed wagore go kabisa. Mokwongo ne en thieth, mar ariyo ne en tuoche, mar adek en fuwo. Tiende nang'o? Nini wacho ni wadwa gore gi miluongo ni tuoche. Ok wadwa ni ja Kenya mora to gi tuoche moko manyalo chiedho. Mar ariyo no wacho ni wadwaro ni jo Kenya obed jok mariek mosomo manyalo timo gik moko gi lwetgi kendo gin jok maparo matut ka gidwa timo. Mogik wacho ni wadwaro nen health education kod full. Education joke full. Education full. Dier gimano wacho ni dier wadwan wagore go kabisa. To at independence tiegi boko mano watimo. Kidhi kaka kuonde kaka Nyanza ni nwang'o ni gine pidho gimiluongo ni pamba. Kidhi Kisumu kambi miluongo Komi ni nitie. Mago ne gin gik momiyo go oganda tich mondo oganda nwang' kaka nweng'o. Gik moko kaka kidhi Kochia tinwang'o mananas. Ni mananas go nowacho ni mananas wabro tero gi wabro rango gi factory moro. Mwanya tero gi to los gi juice warango kaka wanya tero gi e chiro tinyiewo maber. Gima koro nyako penjre sana. Into be gik adek mane wachiko ni wasingo ni jopiny go wasetimo. Kama na Jaragenya mana kapok wadhi mathoth abro penjo ni to in kiparo kaka Anthony Jaragenya mogolo weche gi bende paro weche mag die weche mag tuoche kaachiel kod weche mag fuwo oseked go. Ka waloso kawuono ni kaka waloso chieng' waloso ni. Wang'eyo ni daktache gin strike ging'anyo mana die ging'anyo kendo jitho to waneno ka ker dhi mbele gi campaign ni ma 2017 nikech health kaka ji strike dhi mbele ni paro ni ker nabedo piny mondo los gi dakteche olos gi jok machietho ni mondo gibed piny giwinjore to en nang'o wawatiek jafi penjo mar ariyo kaka skunde nwang'eyo maber ni skunde wadwaro free primary education. To kenena free to onge education. Nyaka bedi nitie free to puonjo maber mopuonjo nyithindo maber. Tipuonjo nyithindo maber nade?
ka wantie gi buge, ka wantie gi jopuonje man gi lony ma puonjo, maga e gik mano wacho, kendo gik moparo ni onego bed timore. Sani free primary education. Be jopuonje wan go tie moromo. To be jopuonje ma puonjogo, gin jopuonje mosetiegi ma gitiyo tich ma ging'eyo. Adiera makende. En ni wachako neno gimiluongo ni laptop nowach ni biro. Gik ma obiro ogen laptop. Gin gik moko mopogore gi laptop. Mago e gik manyaka koro penjere nto. Be wadhi iyo manwa wacho no bro dhi. Yes. Arokamano Anthony. Wabro duogo ire chaka chama wa fwenye mitang'o no weche gi kipoko timo. Weche majiro weche matude kachiel kod weche makoko. Mane mo ng'ana ni mondo ang'adi. Bende biro chako lero pien ko jasane ko duogo ni to. Wacho ni ok gin laptop ibiro nyisowa tut mar wach nero. Wuod Nyager iwacho ni in wuodi. Warwa ki studio bende imbiro nyiso ni in kaka wuod Nyager. Ineno ka piny mar Kenya Dach nang'o? Wachiedho nade? Nyaka no wayud uhuru nyaka sani nyalo wacho ni wan kuma chalo nade? Well, ingeno kwa nya wacho ni pok wa make any gains. As a country, nitie gik mwaso make kaka gains. Mak mana ni implementation emoso go happen. Ngeche ni the human person emoso disappoint this country. The human person ni o disappoint wa nikech wadhi bua pogore, bua donjo ikuku mar oganda. Waweyo wach mar bedo jo Kenya, wabedo kako oganda. Ngeche ni ko oganda unie loch, to une joma nyalo bedo the men of the day. To ko oganda uonge loch, to uonge a position makoro unyalo kao. And mine gi most of the across the board, to ngama the buck stops with in this matter, and President Mapeng. Nike kata a man who makes a decision, mang the final whistle in a football match, and very free. Koponi nitie opira moro molo yomoko winjore. Ma jokoni yuare to jokoni yuare. En monyalo make a decision. To President ma this country, emo koso nyiso way forward kako dwan pinyo bedi. Nikech en bende kaka wayuagore e kako bendo yuagore. Then it fails the whole process. Ni gains mwaso make gina. Nikech ji okoso understand na as a country nitie policy mwaso achieve. Waso achieve no through taxes mabedo collected. Onego bene infrastructure marwa is in place. Mano ngeche ni gimo kaka ndara, siro mo oger mataya nitie, tipo nitie malongo, mano nego bedni nitie kaka Kenya. Wach ma somo ma jaragenya wacho ni onego bedni nyathi yore mar dhi school olosi yo maber, class mosome, buk nitie mosomo, kanitie a position of technology kama koro wacho ni a country will achieve a process mar nwang'o laptop, onego bene nitie, to onego bene ka nitie ten gima durable. Okay, en gima okel for prospect mana to serve a purpose for political gains. Onego bene wach mar hospital, wan go hospitande manyalo even deal with special diseases. Okay, just a mere hospital. Onego bene wan ga health center ma well equipped minyalo deal go gap a more physician level. To kanitie a special attention me corridor no wacho no deal go kaka koro kidhi ugenjwa kucha nitie chieth moro mar leprosy. En kama ne Dr. Dale manenga tie. En hospital moger for a specific purpose. Sani bro nwango nitie tuoche miwacho ni kidwa chiedhi kae tafadhali dhi Bomet. Or kidwanyo kae da kodwa nyuol tafadhali odhi onyuol Kiambu. Kiambu, probably those facilities are there because the first lady area no to so be equip that hospital nicely. Koribron wango ni Kenyatta National Hospital, which has got the best doctor so far to onge facilities. Kiambu is just a county hospital. Korongo facilities mango Kenyatta National Hospital. To the best doctors from Kenyatta Hospital. So we are missing the point. Koro gimone gwa kuongo wangen as a country, what values do we have? Gima thagwa nuano wahero keto gik mang'eny in our laws. So we don't follow them. Bukarasani kipenjo ja Kenya
what is our value as a country. To Kenya kia nikija Kenya wen ka CDF okel to CDF en ma mjumbe okian manen right mare as a country kada mjumbe motelo no be kian manen right ma japiny onego yud. So nitie gik mwaso achieve as a country but implementation also be the weak. This is where we have a problem. Erokona nyawuni agera winyo bera winjo kwacho nini tire gik mawana goro tena kaka inyalo keti mondo gibed kare mane rumo segede kod tago. Winjo kichako wacho kanyo bene ne piny mar Kenya osegik kama ka jomoko nie loch to gineno ka gine maloj meru nego bene konyo gi giwegi to nitie jok moko ma bet ka ipiro. Mago eko duto wabro duoge. Richard Orengo arwa ki studio aneno ka isebedo mose ling. Winjo kanto ni jaraganyo wuoyo winjo ka winyo ager wuoyo. Richard Orengo ineno ng'wana kama erokamano Jeff. Awe adu mana na mede wach ma ya osewacho ni chakre wane wayude uhuru 1963 wasewuotho maber bi wasewuotho maber. Gima nyalo wacho en ni wasewuotho kaka Kenya to kwasechopo kama nonego bed ni wantie bang' higni 50 gi wiye nikech wuodho osebedo ka slow. Ichal ng'ama wuok Kisumu kabiro Nairobi, nitie joma ng'awo biro gi ndege, nitie ng'awo biro gi gari, nitie ng'awo biro gi bus, nitie ng'awo biro gi matatu, nitie ng'awo biro gi ndege, nitie ng'awo biro gi pikipiki, nitie ng'awo wuotho be. Koro king'iyo wuodho kaka jo Kenya mwasewuotho higni 50 mokadho, wan osebedo kwa wuotho ka jowete wato ringo, moko idho ndege, moko idho gari, moko bedhe gi pikipiki. Koro yudo ka jiwa mane wachako wuoth ni mbele wa moingo kama wantie. To mano nyiso nango, mano nyiso ni kane wachako wuoth to waduto ne wan gi potential, same potential. One thing mando wacho ni Kenya se move maber. Manya ku appreciate any region wakae waneno ka Kenya nigi very good human resource. Human resource ma well trained, ma well qualified compared to other countries. Okwanya wacho ni ber kabisa, but compared to other countries Kenya setemo. Mano nyiso ni kama ne jaraganya wacho ni dealing gi issue mari literacy cha. Nitie steps mwasetimo kar somo kanyo. Gimo kethore ni kwa nyalo paro 2003 kane Mwai Kibaki donje telo. Wiji no will gi agenda. Nikech ji no loke ni koro wabeda gi free primary education. But it should not be primary education. It should be free access to free high quality. Koro gima ne wiyo will go in high quality. Koro nani bano yaw school nyithindo dhi desk onge, japuonjo onge, class onge, chok onge, book onge gimoro amora mane school. En mani idhi e class tido ka japuonja achiel nigi nyithindo 80. Kata kaka inyalo puonjo gi ok inya ng'eyo, moro ywak, moro layo, moro go koko. So it's a mess. Wacho ni bana mano namba 1. Namba 2 en ni access to education ok inya wacho ni en primary nikech kitero ng'ato nyaka primary kata kikawo ja primary mikelo kae onge basically gima lich ma ja primary ong'eyo. So somo nyaka class 8 gimo nyalo konyi go nitie lakini aparo ni thin kabisa kendo ken gima nyalo contribute e dongruok mar piny. De wacho ni bana wawachru ni education obed gima free. Iwinjo ng'ato tiek primary school to donje secondary school. Otiek secondary school to donje tertiary school, odonje university, odonje kama onyayo de tiegruok. Nikech somo nyaka primary ber to gimo nyalo konyi go onge nikech gimo dhi contribute en gino ni literacy. Illiteracy tiende ne ya ikia ndiko tikia somo. To literacy tiende ni koro ing'e ndiko ting'e somo. Nitie gimo nyalo konyo ga nyalo wacho ni nitie lakini gimo nyalo konyo go piny ma meja ahinya. To kane nikech literacy en mana mondo dhi fail kidhi office sirkal tinya ndiko nyingi kata nya sign signature moro. Aparo ne wang'ie ni bana education obed gima comprehensive. Wang'e ni owuok e primary nyaka training level. Mano progress mwase make. In terms of other sectors, madwa na watch gima no miyo Kenya o slow down kane wachako development maro at independence. Eni Kenya kane wachako to ji no ringo dhi tribal segregation. So kar mondo wang'e ni wan kaka jo Kenya wadwa gero Kenya to ji donje kabila ng'ato Kenyatta wacho ni an kaka Jomo Kenyatta mbiu ko inangi gi joga gi madwa tiyogo mondo koro wayak piny. Koro Kenya gipoga giwacho ni lo mane toka ng'ane cha ni nono mbiu kaw mano. Ng'ane Kariuki kaw mano. Ng'ane Njuguna kaw mano. Gipoga kamano morumo. Ma Kenya winjo ni sani kata king'iyo lo ma wan go Kenya. Tom gin joma ng'iyo lo. Gibiro ng'isi ni bana kata mana half mar Kenya. Obedo owned gi ji kata dek kende. Koro ing'e ni mano piny ok nyalo develop ka lo nikech lo is a resource mar development. Ka lo no obedo owned gi ji 2 kata ji 3. Ni kigo wang'i koni to either en Kenyatta family, kilokori konto en Catholic Church kata mana ACK to kilokori ko rumo mogik kabisa to en family machielo cha. Koro aparo ni mago gik mosebedo ka ketho Kenya nikech
jogi nodhi modonjo moketo corruption mbele gi tribalism mbele makoro ka nyingi chakore go nyango kata Otieno to kinya donjo kacha ka Kariuki otelo ka nyingi chakore gi Kariuki ok inya donjo kacha konyango telo koro mae gima oseduoko chien kaka koro akwede ni emo biyo wadok chien kar mondo wang'i kaka wanyalo mako lweto mondo wadhi mbele kaka Kenya to koro wachako yware wachako pogore awinji maber awinjo to wacho ni wuod Nyager gini jowa jiew lo ang'eyo kata bro yie wacho kata ok nyiewo kwat wa nyiewo mano propaganda gini ma ginyieo lo Kenya wacho gini ma ginono lo aparo gima wacho no aparo iwinjo gima Orengo wacho mana ni watimo nonro e yore I think that's what he meant. Gima otemo wacho ging'iyo weche mag lo mama na onego an mipenja nikech ing'eyo gima Orengo wacho no just to add on what Orengo said ing'eyo ni samwa wuoyo about lo warango gini ni warango mana ni warango Kenya ing'eyo kata kidhi thurwa sani tibro nwang' ka nitie families moko ma kane gin go mwandu to anyuola moro could not maybe they were in a problem janyuol tuo or gidwa dhi school jowane mege kata pesa moko matin families monyalo tinwang'o ni out of that jogi ne kawo gigi to koro giloko magi kodi wang' ka ng'eny families wa are landless. I think that is what Orengo is saying. Orengo wacho niya kama ibedi kony kaka japiny ni konya we yako actually that is what it means ni kama di kony man actually is what if I can build on his point on point more than a build ni kama di kony kaka japiny ni nikekra sani Jeff, it is very true ni jothurwa e dala sani diere manyo wan gi KANU when KANU was ruling us jowa ma probably ne gin michiegni gi KANU oma jothurwa lo karombgi mani ke gine manege nyalo access gwendwa ma karombgi. You see, we cannot have a policy that always bring our people down. I want to kwan risk takers kaka joluo nikech waneno an kasani kata na yo minyala gimomi oganda wa ineno ka ji ochayo kata gimomi ineno kasani inyano ko oganda moro no malo to oganda moro no piny luo ka en nikech title deed minyate riba tinyano kantie a region magana na title deed onge kata jaragenya ni can tell you no kede gwengi sani inyano anga chiegni familia de kene man title deed jomodong puro nga puro puodho kanyo to puodho no se moko puro at masi manga ringe ngase nyalo bedo nga title deed gu piny ma corruption sani ng'enye ni e gima apano Orengo mean ni piny ma corruption sani ng'enye we have allowed corruption too much to the extent that even what we have now lost it and what Orengo was also gima Orengo mean en area kaka Muhoroni nentie actually the KANU region ne na sugar belt area joman ga agricultural production gin ga joman malo everywhere magi gik mo wacho na kae onego losi magi gik mo values ma owacho ni at the independence time onego ben kawan sukari arane Muhoroni mane loso industrial sugar industrial sugar enu kata kongo soda peremende gimora mora mais agent maren sukari should have been coming from Muhoroni kambi no ne wanego that thing is not there. We blame the country, we blame our leaders in the region. We blame also the county government. Kama na nyawu Nyagera winjo ber anoka insani pulo de matek miworo kata kamano kapo kwa di break Anthony kobro duogo ile chela kachiel to obro rango ni ang'o miyo weche gi mag dier weche gi mag fuo kachiel kod weche mag poche pokorumo kana wago kod mbaka chieng'oro kana we dongruok mag uchumi no wacho ni kata mana Nairobi kama antiere ni kinyeudo to ikawe to mi title deed inyalo kawe mi to same chako chiele chande ko ka oganda bende biro kata ji adek ng'ato nitiere kod title deed mar lobnero ng'ato no usne lobnero aparo ni mane gima wuonya gero wendo wacho ni oganda mathin nitiere kod kata weche mag mibadhi osemiyo wabedo piny moko nyalo ng'eyo to adieri ni kure to kuma adieri onge en pwancha nani wabedo yo matin waduogo bedo ni kod wach machalo
En odiochieng' maber jera malolo TV okiny ma kawuono mana kaka ne onyisi achiel kachiel. En odiochieng' mabende ong'ere kaka Jamhuri Day, mabende en nyasi mwarango godo to kaka piny mar Kenya wasechiedho nade nyaka nwa yud loch mar piny mar Kenya 1963. Wang'eyo wasebedo kod jotend piny owacho ang'wen, wasebedo kod Jomo Kenyatta, wasebedo kod Moi, wasebedo kod Kibaki kaachiel kod Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Odwa rango ni to lojegi kiduto oseterowa e yo machalo nade. Achiel kachiel achaka duogo iro nitiere ng'ama bende kogo keto TV mare bang' yo machalo kamanero. Mana nyingi kende kaeto obro dhi. Anthony Jaragenya. Iro kamana. Tom Duko. Richard Orengo wuod Kisumu. Iro kamana nya achaka rwako we studio wuod Kisumu kaachiel kod jo wuod Siaya ariyo ma wan godo e studio odiochieng' ma kawuono. Anthony kane pok wadhi e yueto nwarango weche miwacho ni nyaka noyud uhuru 1963 ne idwa ni mondo ked kod tuoche adek momako oganda. Iwacho ni en dhier, iwacho ni en tuoche kaachiel kod weche mag fuot. Iwacho ni nenore ni weche gieki pok obedo kare. Ang'o momiyo weche gieki ok bed kare? Ang'o ma ywawa chien? Ineno kwarango wach ma fo gi somo. Nowacho ni wadwa ni wagol fo e jo Kenya. To kirango jok ma formulate policies mag education, marango kaka wach mar golo fo na chal. Tipenjori to bende policies mag kelo education system mag intie. Be nyithindgi dhi e skundego. Ni wacho ni idwa gero primary school kata idwa gero secondary school to be en kama inyatere nyathini kaka jatelo, nikech kelo ni wadwaro kata 844 system to in wuoni jatelo tikawo nyathini titero British system. Mano nyiso nang'o ni kata gimi kelo manyien okiyie kode mondo nyathini odhi through the system. Tiwacho ni mano e gimi dwaro ni piny. Mineno Kenya sani inwang'o ni nitie many private schools. To nitie private school ng'eny nikech ang'o? Nikech public schools ok dhigo maber kendo ok bed run maber. Emomiyo wan gi private schools mang'eny. Nitie gimoro wawacho ni gima chando wa ahinya ni jopuonje onge, classes onge, buge be onge. Giwacho ni gigo komedi bijo puonje bedo train maber to somo biro bedo mayot. To sama mano timore ma wan wagore gi mago mondo mago keli Kenya ka mondo pesa mwango waketi onyiew bugi ogergo klasi opuonj go jopuonje mabiro puonjo nyithindo. To ng'ato bukore ni gima dwaro ni mondo kel nyithindo laptop. To kipenjo laptop biro na waketi tablet. To sama ikelo tablet go jopuonje monego puonj nyithindo gi tablet kata gi computer go to gi kia kata tiyo poko neno kata tablet. Mano emi wacho ni bwana jotigo. To kirango to ng'ani wuok gi paro ni kanye no somo kanye. Tiyudo ni ng'ani en ja private school, iyudo ni ng'ani ne dhi school en gima ne lich na ahinya ni kombe go nitie. Jopuonj mne puonje gi mta wazungu kama no some ne somo kuma ber kabisa. Meno paro ichunye ni gima no lak ndalo mno somo cha en laptop kata tablet. Kuntie nyathi moro ma mondo chopi school en shida. To kata ko chopi school no kech madwa gole school kanyo. Koro magi minwang'o ni jotelo motayowa e wach mar golo fuo. Ok gisebedo jok ma winjo ring ma jopiny nigo. Mar ariyo, Orengo owacho gimoro kanyo to kowacho ni jo Kenya wan to wasedhi slow kabisa. Sana ng'eny pinje ma Afrika. To anadwago wacho ni jo Kenya, jo Uganda, jo Tanzania en kaka ni pigmis. Jok machon luongo jo Kongo, jok manyodunde. Ni koro gichung' kamoro. Ne gipako ni bwana kuom wan ng'ama bor molonya wadgi. But all of them are pigmis. Koro ginyal compete about height. Ginyodunde gite. They are doing badly. Mano e kaka wan jo Afrika ka jo Kenya. Nyaka wach ni bwana ok wadwa compare ourselves with jo Rwanda, jo Tanzania. Wadwa compare ourselves with Scandinavian country. Wadwa compare ourselves with Singapore. Wadwa compare ourselves with South Korea. Ni maka at the level modwa chopi. Wadwa wacho ni bwana kidhi United Kingdom, England. Tinwango ni private schools tin kabisa and that's very special ni nyithindo. Public school emang'e makata nyathi prime minister the public school erego mo Kenya kaka
wan to kwatim kamano ni nwang'o ni lowo ma skul monego bed ni mane mitiyogo kuom golo fuwo. Jasiasa moro wuotho mos rango playground ni kanye modwa loko parking mar hotel. Jasiasa moro ong'eyo ni stage nitie kumoketie maber, ni stage ne modwa golo kanyo odhi otere dir class kama nyithindo some, nikech ang'o nyithindo ok som mano. Ka wadhi kamano to an aneno nokwadhi maber. Emomiyo at Independence nowacho let justice be our shield and defender. Ni ratiro emobedo kumba marwa. Mano kende na Rokona Jaragenya winyo ber ka yuago weche gweko mag mondo mi ratiro emobed okuma marwa. Winya ger in bede kani loso kaja chane to ne iwacho ni nenore ni oganda wasebedo kod pogruok maduong' miwuoro ka ji nitiere e loch kata sirikal tirango mana ni loj ng'en mar joka ng'ane loj ni ok nyal konyo oganda duto. Weche mag mibadhi wacho wach kende ober gorengo ni uin ng'ama rango weche mag lo. Nyiso ni to weche mag mibadhi kaachiel kod weche mag pogruok ni ka oganda ni nitiere kanji to ok ng'e ni wan kaka jo Kenya onego bed ni wakonyore gi sirikal nyiri waduto. Ang'o makelo pogruok machalo kamano? Yeah, Jeff, sama wawacho about tribalism, ok onego waket ga gigi pase ni oganda warango gik moko on the national level. An aparo ni kaka oganda kaka joluo sani. The constitution of this country omiwa a head start wherever we are. Nato kaka an gi Jaragenya wa Siaya County. The main reason momineno ka Jaragenya luongre ni Siaya County. Yomineno ka bwana ni happy to call himself from Kisumu County. Kichopo dala gi tinyane taya, inyalo neno ndara maler, you know. But one word you count for. You know, you feel ashamed of calling yourself in that kind of a life. Near Siaya County. You understand? And my thinking was always ni Karanasani. Jacom is struggling to become the presidential candidate, of which anaparo ni kane odwa timo kawadwa move maber no nego wani mwa show leadership madonyo with what we got. Because count ginini was at about 16 billion, about 16.5 billion per county. Yes, that's a lot of money. Magtaka be na nichulo ji salaries kaka our county governments are claiming, then we would see a general livelihood change. Uganda again ke jogi odak kod joma tiyo kae. But jogi mino anka ni too many loans that they cannot service. And kuonde gi mino wangon pod mtoka, we are just neighboring Western kaka na bwana ni Jaragenya the same one neighbor Western. So in Western gin go maram roads kaka wan to you can hardly find mtoko moko in the mud. To korwa koni to kako chwesani to kionge pesa, you don't have to go with your car. You would hope to hire one. Mondi de kethi mondi dwok nuongo. Nike jin mari no nyalo kethre bichwe moki repair. Actually kidwa chungo mtoki kidi the Nyanza ndaloma koth chwe. Then you will just come back, you can't afford it. Nge jen wan wawegi wan dishonesty. To gimone go wangeni really, what can you do to your country? And that's why there is one thing gimwanya kwa winjire uru no principle kaka mag joma richo gi, they will not cease to be there. But we should develop a principle. John F. Kennedy ne wacho ni you can give the Kennedy money but you can't buy the Kennedys. Those two languages have got two different meanings. Ngejeni katiber corrupt machal nadi need to survive in their government. Yes. Whatever you take to them they will not refuse to take. But will not change what they want to implement. If they are saying they are going to curtail what Makuo, they are going to do it. And that's why you would find Kakanyocha Wanga very typical example. Everybody knew Hillary was the president of the day. Yes. But it happened Trump noyombo. So Trump now is being guided with what America stands for, not what Republicans stand for. Ngecheni ku samudi PM to the ka woki utiu. But ka saw you achieve to koro you think as America. That is what is failing us. We are not thinking as a Kenyan. Iwinjo kada sani gik winjo ma Jaragenya wacho. It is not bad to have technology kaka mag laptop and what have you in schools because we are in a development world. But what are we achieving with this? Gimanya kwa winjire uru ne like education. I want to support Gimanyo Matiang'i Otim.
But do you know one thing that has made this country to fail, Jeff? Ananyalo nyisika ngamutumo nono. Gimasani fail this country. Momine ka corruption ngeny. En jo mineno mati office gi. Some of them are working, are employed with certificates that do not belong to them. And that's why some odonjo kacha ni case certificate sache moko no nyiew through River Road. Yes. Or en certificate maro wargi manotho. Unge very well ni gimanyalo timo is to make as much as I can with the opportunity that is availed monda walk away. Gimanyo matiangyo timo ni today me I would say this government wants to move forward. Yes. Watimi ora surgery ngata ngato tender a certificate marekai. Ibro nuanga ji mang'eny will be sacked because they are not able to be in those offices. And actually if you want to shape this country today, we have a very good human resource but they are misplaced. Ibro nuanga jara Kenya emoni go bekta managing director. But ngamotelo ne ngama nonyo certificate was got nothing. Manyalo offer. Look at na team a case study moro marjo KPA. KPA did such kind of an example. They sacked almost 300 employees. Magojo kwanegi chulo musara, which was not worth it. And this is the thing. So we need people, in not thinking manyoro matiangi beruwan. Yes. Me I think we have to applaud Ngarokamago. When he was the vice chancellor here, no tell on medical. I remember neja ugenjo moro kani nyalo paro ja ugenjo mano operate mama manotho machakosta. We went to him and pleaded and he said no. Mano ngama konge TJ. If he's a doctor, he knew ne karonya timo gimarach. Nikech as a doctor, inigage everybody, every personnel, mangamoni pala, mayiweyo. So kapo kotwango ngato nyako confirm ni gika duto are assembled. Bugi cross check. And Magoa refused to readmit that person. We need such kind of people. Sanika Nyodonji education kai. You've seen what they have done. The success is not about Matiang'i himself. It's about Matiang'i and the people who are there. This is now what we need in other sectors. And that's why you would find Nua Wachonia. Even if Jacob wants to rule, and I am sorry because me today I'm being disappointed. I'm seeing everybody wants to become. A change of guard came within the constitution. They wanted to be senators. All of a sudden, to governors. I'm wondering, presidents historically all over around the world, they always make the government with a few friends, Mamagi. In any case, we are successful. Dungani cabinet. Maegi machanda nikeche I'm wondering to nikecha winjo kasani ngata do bedo governor, ngata do bedo governor. Are they not just telling us no, they are not better than those people who have been there? The same corruption is going to be there, the same nepotism is still going to be there. Wabedi urjok mokoma can also sacrifice for a journey. Nikechi machanda wa Jeff and we are not able to sacrifice for a journey. Kirango sani joma nogoren piny ni ng'eny languishing. Me have friends like Uchengo Lang. Uchengo Lang and Janyakach. He's an A-level student. If you go home, Uchengo Lang has no even employment. Even a county rep, my ward, and I don't think could even give him to be a ward manager. But those are the first 6 who went to Kamakunji. Wabedi Jumanya Logarango values. Such a Mokobwa Rangani, Nanomane was here. And this is one thing that is now even failing the president. When the president is telling us no fail, institutions will fail, the best thing what he can do is to call on parliament and tell him no one. Udino lueta mo kanyal saknato. But I feel you are not taking this country on the right position. Be wanyalo nwange jo mabeyo. It's good to be honest. Jo mabeyo nwakoka. As a parliament they will have a thinking. To kwanyal chunga ganyicha luonge to wachone oneno ka institutions go fail. No, he ought to have gone back to parliament. Onyiso parliament no. Aneno ka institutions manoket ma constitution oji. Give fellow as a country. Ngamanya ima kuja kuoni okunyale yale malongo, there is no time frame. Nikekra na chief justice nyaka me time. Kanga to bero child with corruption. Indeed, mo bero child corruption. Ngani onego bidi court for what duration of time? A case
from my level of understanding on my level of professionalism, ki neno ka evidence owuok kaka Orsha, body court duogo, it is no longer an evidence anymore and got distorted. So onego beni samo gol evidence no the court, exhibit no of the court, it must be dealt with that day. That is the principle of investigation, and these are things which must be observed. Quran gima wanyalo wacho ni indeed we have what it is to take this country forward, but we are failing this country because our leaders do not want to think with us. It is a national day. No, I believe Aben President and Ngamabeto Nyocha Magido Kao together. He doesn't want to. Okunigiwet pinti joma formulated. Gimoso this country in Jomoko and any joma formulated what should be spoken on the national day. They should be collecting. That national day is to collect what we have achieved and what we have not achieved, so that honesty can be there. Madwa wacho matin kapok ndukotie. Ni gima awinjo kowacho ni wan gi tribalism makoro ogothach Kenya kaka bes. To kipenjori ni ere gimomiyo seche moko tribalism donjo e Kenya. Nikech ka ang'eyo ni government marito piny kopore ni ng'ato kosona badi court, tabro nwang'o justice. Kopore ni tero nyathina e school tibro puonj maber. Kopore ni adwa dhi dalawa to ndara maber adhi lowo. Kopore ni antie tich moro madwaro atero papers na kuro tibro rang papers na go maber kendo wach jara Kenya iromo ka iromo lakini orengo taberie mohingi koro orenge mimiyo tich kama go timore tieno onge tiende mar tribalism. Gima mikelo tribalism ka en ni mokwongo inwang'o ni an ng'ama jatelo ang'eyo maber ok an competent enough, ok ang'eyo tich maber, koro ang'eyo ni nitie ng'at moro ma nyalo tiyo tijni maber to kanyal hinge gi wach. Koro wacho ni jok mawuok e gweng'wa ni jodalawa wabiuru kanyakla mondo wagad gini, to sama watimo kamano tachuto ni gik moko mak gi deserve, to koro gibro chako wacho ni bwana gini marwa. Nikech because of injustices that we've allowed to prevail for a long time. Emomiyo wan gi tribalism. Nikech penjiri ane, ere umiyo Tanzania to onge tribalism? Jogo to gin neighbors oka. Nikech ang'o? Nyerere noketo maber kabisa ni bwana gimi deserve tibro miyi. To kikoso bidhi court tidhi tweyi. Emomiyo kawuode ne dhi lweny. Nang'isi gini kadhi gidhi lweny Uganda tipenjoro kunto bwana wuod Nyerere ni battalion madhi front line watimo nang'o, to Nyerere winjo tel ni chal midwa gol wuode oteri office kudwa teri front line to wacho wuoda maduong' miluongo ni Makongoro Nyerere en Mtanzania kama yule yoyote, ten jalweny ni frontline kanyo emobenya kubedi kotho to kaka ja Tanzania. Be Kenya wanya timo gika? Be Kenya wan ni wuod jatelo biro dwaro tich to wacho en okiromo, nitie nyathi moro mawuok bar ndege moberie molong'a, wanya timo kamano. Kok wanya timo kamano to tribalism biro dhi nyime. Pero kama na orengo duogo iri kane wacho ni weche go kuma kapedo mag bedo winjo ka Tom bende opuoyo magoa bende ng'ama ibed sebedo ka ipuoyo ahinya. Giwacho ka indini in gi mor nyalo wacho kendo nyalo luongori ni in wuod Kisumu County. Ena wacho ni en gi wich kuot, ok nyalo luongori ni wuod Siaya County kech onge gima ber Siaya. Ang'eyo kata tae onge Siaya ka wacho mano biro nyiso bang'e. Orengo nyiso ni wacho ni wachako ng'wech kanyakla to saniri ng'wech osewa, jomoko ni mabor, jomoko ni dire, jomoko pod ni chien. Bende iparo ni kaka piny mar Kenya waduto saniri bende wachomo weche mag yiero. Bende wanyalo chako duogo kanyakla mondo wane ni moving forward kaka piny mar Kenya bende wanyalo chako wuotho achiel ka wan kod sirikal maduong' kaachiel kod sirikal maduong'. Jeff, gimomiyo kwanya wuotho achiel en niya, the political system, the political foundation mane Jomo Kenyatta oketo Kenya ok nyal allow Kenya to move forward as a country ma united. Awacho kamano nikech election process ma Kenya, election process should be a process mikawo go merit ma ji ng'iyo go ni ng'ane gi ng'ane waketo gi platform to wapimo between ng'ane gi ng'ane ng'a ber moloyo wadgi.
adwa penjo kata Tom gi Jaragenya ma koro complain kae Yes. gi Siaya County. Siaya County ne nigi elections didi ma yiero governor. Omigi chance mokwongo gi yiero Rasanga. Koto ketho. Modwoki momigi another okay Siaya kane ok uyie gi mokwongo cha kendo kendo gi yiero ra To gi ywak kaidi. koro hinya koro that is what I'm saying about the political the political system mar Kenya. Iwinjo mere. The political system mar Kenya does not allow merit. Yes. The political system mar Kenya does not allow the best to win. Adwa miya very good example. And my gima ji osega penjo kawacho. Nyathi No kanyo kendo mane. nyathi moro mora No kanyo. No so wacho gima miyo. adwa dhi e national level. A national level. Yeah. Kata mana the options ma jo Kenya nigo in terms of a president. Yes. Do we have the best? Do we have the best president? Joma chung president go. Yes. Are they the best? Iwinjo mera. Awinjo. Kidhi kamoro kaka America. Ka jo Democratic Illinois Senate ochungo Obama ni makoro wuodo mwedo no bed president. Yes. Tieno ka jo America teng'ie to wacho ni Obama to ber. Because ka ging'iyo qualifications ne, ka ging'iyo merit ge, ka ging'iyo background ne, ka ging'iyo gik mosetimo, tiwacho ni en to timang'o, en to ber. Despite Hillary Clinton gi machinery gi everything, tiwinjo ka jo Democratic Party mawacho ni ng'wech mwadhiye ni to Obama to ber. Iwinjo mera. Ji ng'iyo merit. Kata king'iyo between Hillary Clinton gi Donald Trump, I can tell you an nyocha support Donald Trump. Gimomiyo support Donald Trump nango? Nikech ober, nitie gik ma nyocha osetimo. Minyalo wach ni ng'ano timo ma ogero. Hillary osegero ang'o? You see, that's the same thing man Kenya kae. Nitie gik miluongo ni political families gi political classes. Yes. So this political establishment emoseduogo Kenya chien nikech the politics is around this political establishment. Yes. Nikech ni either I don't know whether Uhuru is the best or Raila is the best. Ning'eyo ni either in go Uhuru, kok inya yiero Uhuru ti yiero ra. So what if king'iyo ji ariyo go to yiero ni among these two people tano kane ka giber ahinya? Iwinjo? Because are they the best? Iwinjo? Kidhi kaka Siaya, I want to go back to Siaya because example mar Onogi elections magi medo. To pore gi yiero ng'ato achiel. Iparo ni kuom joma nochung' Siaya. Rasango is the best. Is he the best? Majo Siaya could offer. Tingeni Siaya kanyi mantie academicians, scholars, ji mosetimo very big things kata mana development industry. Was Rasanga the best? And the reason behind that you cannot even blame Josiah, it is the political system. The political system that we have. Kibire national level. Either you are grouped into two. Either you are Jubilee or you are Jakod. But ipenyeni bana kate code gi Jubilee kaigi. Are you seeing merit more high level, skill more very high level? Manyalo take Kenya to the next level. Nikech ng'esa ni Kenya ni runway. Kenya osechunga chungi runway, chal ndege mosechungi runway igni 50 gareyo. Gima Kenya dwaro en pilot. Madhi moro ndege to kawo ndege to ketang'o? Kete yamo. To wana gi ji ma pod dwa bedo runway. Ni ng'iyane uru koseketo petrol chien kanyo. Kudna uru tialogo. Ng'ina ne engine omor nade. Giluoro alwora ka. Gina ji maluoro alwora kae. You see, they're not people who want to take it forward. I want to give you an example. Ka jo Tanzania nyocho kawo risk. Moyiero John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli en ng'ama osewacho ni bana wagoluru ndege ni lo koro wadhi malo. Ineno kodonjo to kaka ndege to keto mafuta to gole. If you compare Tanzania gi Kenya in the next 10 years, you're going to see the difference. Nikech what is missing in Kenya, and this we must say authoritatively, either at county level and at national level. And that's why I blame the political system. The political system is not a system manyalo miyo wa take off. Because kiwacho corruption, kwa do blame Uhuru Kenyatta is to be so corrupt. Yes. To kwa the Kisumu County, to one gi corruption. Kwa the Siaya County, kwa the Homa Bay. Awinjo ni jimoko chiemo kono matinde kata ok nyaka wuotho. So it's an all round system. We must say ni bana. Kane be ni wacho ni kwa ng'iyo code counties, to gi ler to gik moko becho. We would move forward. And that's why I'm encouraging people ni bana kwa the election masani koro wane holiday mwa celebrate go independence one. Elections mwa the mabiro ni. Kwa nyalo yudo kata governors apar. Manyalo transform the counties. It is going to force the national government to transform the national government. And I can tell you ni kwa nyalo yudo governors apar in the next election. Madi transform county. Tiwinjo gik moko amila moko muwuok. Nikech anyesa moko ananja code. And can life me maordiem. Tingi yoni koro option mo got after 2017 ni koro one candidate when en Joho. You see,
what is the skill, what is the level of competence, what is the highest qualification majonigo makoro wanyalo wacho ni bana among ODM kayo kwa ngiyore mae bwana makoro wadwe chung. You see, it is a whole messed up system. So wacho ni bana kwa nyalo yiero governors ma serious to in 2022 jo Kenya madhi wacho ni wang'ni to governor makiri nyagacha ema miworo bed president to next time koro governor mabometcha then we are going to deal with tribalism if you can elect serious people at the county level because they are going to transform the county and the national people are going to see not PR kaka mag Mutua. Don't know bang 2 years koro gore piny because it does not stand for anything ongi muchung for ongi muhold en na go picha niko yudo nyathi mamoro maputh to go picha ko yudo nyathi moro matuo to go picha en na picha all over and siasa mar picha ni must stop. People should go back and say nibana can we fold our sleeve and work. Adwa ninge kara Twitter handle ngie Twitter mar Matiang'i isino kama Matiang'i ukata picha kama ni everyday ukedo kata picha ni apar to Uhuru Kenyatta en ni kata picha ni 100 ina day acha ni bana ngani tiyo sadi ko goma na picha kama hii kiloko riko ni ngato go picha en ma picha manade awinji orego jara Kenya ingene kimato ngaja just to build on what my brother is saying. Yes. Ingene gimogara ma jichung no manifesto. Yes. I think there are things either we do not know what we want. Nikeche I met Morgor yesterday. I think Nyoan Morgor we were leaving court. Morgor Nyadonjo. So yeah, Nyoro actually. And they are man on Friday. And when we were there to Apenjo Morgor ne you are running for president. So my colleague Manyawan go over Penjan to what is your manifesto? What your manifesto go those are rubbish because Gigi Jindeko give papers but Sachimoko Kosoido tell it doesn't act on what it is. I think it's good to have what is within the law and move on as a country. I know he may not make much because probably tribal cocoon Moroma Brome Bampro Propelecha may not make a difference. But you know sometimes Kirango Gima Orengo wake. Ingeni Kirango Oriamanuchum president Chanid Monangacha. Did. Ingeni did as much as people thought that he was talking careless, to then did no Kirango in terms of presidential candidate. No perform on in terms of votes. Could you also run president in this country? So Gimajara Genyawacho is about being real. And owing to the fact Chimo now enjoying the interview, Ma Duale Gijakoyo. So Duale was saying ni one minute one Ntiko ni mwabendo wa interfere Getelo Marwa Wegi. And he mentioned Odo Bure procurement officer. And going with Gimajara Genyawacho, you would find how did that man really rise to that level? Well, CI actually is known. Okunma Jeff Mumachayo, Jarage, it is good not to admit. For a long time, one of the academic giants, Nikeche, before Nyandarwa did not come up, CI was always topping all districts in this country. And you've just seen what Magootemo, and that is also a person from Sia County. Which means Nikawan Jok Moko Manya Lobe, they don't know how much no okay. Why would blame the government so much? One what you want goni Kakajulu. Ketsani presidency Mara Latano Kadwana Donje is something that we cannot stop. And Ensanian on the run, Gimudi Kelo, let it bring. If it brings good things, we will celebrate. If it can't work out, we'll have to admit it. But we're watching after this journey. Yes. What do we want to achieve Kakoganda? Mondo one county government, we deal go properly. Mondo 1 and 1, we build jowa economically. Academics marwa edo. Industrialization marwa improve. Nikeki na N1 sugar belt kende, sukari cha kende kwa nyalo belt. Masani wa India ma control. And ingeni jo tendo waju luigi osena kabisa nikechi. Kinwa kagi pango sani kagi bro pango la ini kambi wa India makoro imegi pesa ma campaign. To ne wan go values ma mwanya logera. Mwindi no be poko no de ba pedo nyang mundo kelu mundo oreka.
So you just say no one wants to. To Jeff winjo gima to mocho ni gima lit na gima to mocho ni jo siasa pango line kamwindi choko pes campaign to nyathi farmer tarik 4 ma ji dhi school next tarik 4 ma tiengi no wacho ji dhi school nyathi farmer to ok bi dhi school nikech onge fee iwinjo to mwindi cha to miyo jo siasa pesa monego be no chulo go a farmer to gimomiyo mwindi ngiewo sukari kuom a farmer to my Kenya my independence ani 150 something years gimomiyo mwindi ngiewo sukari kuom a farmer nikech muoro ni sugar company mabende at some point nobedo led kata mana gi one of jowa masani governor osetel ni gi joluo chemelel ok joluo manyo telo so ni sugar ok joluo motelo miwani jomanyo motelo so I'm saying ni bana one kaka oganda whatever ni bana ka national level cha we cannot stop because we are paying tax we must talk about corruption on national yes but let us say ni bana national wadhi gore mande muarie to county wa kaka makisumo ka en wadono bed model city ma kata gik miwacho ni jidhiro mo Kigalika koro jibiro mana biro romo Kisumu iwinjo nikech gimoro nitie ma akenen thinking malo gimoro nitie modonyo kuom governors ni en complaining ni national government has not released money leadership is about networking it's about partnership it's about initiative it's about innovation a governor does not need money mondo luong international meetings into his county a governor does not need money to open up tourism ni national government or pesa iwinjo these are some of the counties ma collect the least amount of revenue despite having kind of county kaka Kisumu county city no kende revenue minyalo choki city kanyo can run the whole of that county if you are a serious person but kikete ni out of 100% revenue collection ni 30% ema chope coffers ma county ni 70% jateno lala jolwet jopiny joma choke akeni corruption gi ango license gi machame ngeny moingo kata machope county you cannot run a county like that so awacheni bana one kaka jowa we have an opportunity in 2017 yes what the year Raila Odinga for president mano is not a problem but a county wa ngata mosetima mila ngata mosetimo tugo mar fuo kata mana ODM nomination kae mokuongo deme kiko kadh kata kanyo nikech ka koro and gini lit na kendo majo siate malit na mogik majo sia lit na kabisa marjo mose yero derio kendo gidwa dok nomination kendo gidhi nuoyo kamano magi nuo kendo koro ni magi no gini ma gombulu kaje ari ngejo sia jokanea koro gini lit na mara ni magi nuo kendo jogi joma nade no ingeyo sababu kapo kibuyo wakati wote we are dealing my point. We are dealing my point. No, we are dealing my point. Gimadwa na keti. Eni yero mabiro ni. Adwa na build gima jara orengo actually. Anadu gimadwaro. Adwa ni yero mwadhi yani. Problem one go ipinyu lu. Eni nitie jok mane ni kanu. Ae ka NDP obiro to biro kodgi. Ae ODM kanyo biro to nywandogi. Puro de kodi. To gine mane gin councillors machon. Kaka ne gitimo anogo fopi gi note. Gine makendo sani gine ga leaders mani county assembly. Kibedo piny gara sanga ngisi no bwana. Joke mone gi formulate. Kaka county move. To discussion marigi en allowance en the Israel en kaka gidwa chiemo ma inyalo nwango ktangat mo by all standard gimaraj go joluo okoso bedo ka appreciate kama nyasa ogolo ngat moro ma probably kanene competition nikech bro no rengo kata kanene kode class to rengo yombe kaka kucha ngeje no kono nego kwong no rengo nyom to kaka ji yudo tich kuom jitie maber to en koro sani nyano ankaen go mtoka or yembe gwen kujorengo to onge mtoka you understand this is where we have a problem koro gimodhi olos mokwongo aningen kata gi ODM gi wami ineno ka sani ayunjo ka jara genya pen be podi chungti aleng gi wami ineno ka leng en keche nyaneno ni nitie kwadwa bedo ga head start to nyoro ODM kapoko
owacho ni ukel papers mau nyo wakuongo wadili gi MPs gi county reps no pesa manyo miu tiyo go nang'o in jopiny kodi gi wach you cannot run. That is the way we can eliminate corruption. To mano be mwanyalo tamo jotelo maricho ek wanyalo achieve eka ODM no nyalo sell better than the other party. Omiyo mane point mari wana medi na corruption e moke. Pero kone nyawud nyagera winyo bero rengo ojogi ki joma riek to giseyiro deyo. Rieko ben ga fuose jomoko. Porque yara jotelo ma giywak wacho ni kata tayo ngikuongi to wunya gena wacho ni giriek to gichagi ywak ni Jeff adwa no wuok kodi ka April ka ODM nomination osetim ibro ngisa wunya ger no go kura dire Orego dwoke mano. no pago laini mo go kura dire sano go kura mara dire adwa mi example moro Nairobi kae nyoro auditor general mabe wuod joluo ngama very competent ogolo audit report ni 20 billion ingeni ka 20 billion oselal around it we should not even be talking to konego benwa wuoyo kata kodi winje campaign man Nairobi kae en about nga okay man around Kidero to wan gi nitie joluo ma very competent mose kata mana Miguna janyandowa osewuok ni arrest to Miguna no kunya winjo nikech ni Miguna wasigu to Miguna be mana jaluo wadi en wasigu no tema en wasigu otema no en wasigu Josia wacho ni en wasigu Ai orego dwoke mano. Josia wacho ni wasigu gijo ma be un jo ma be udwa Kidero wacho ni ma be ji chwe ma kuot mar ok nyal keto kamera ano kana wacho mano je mano Gavana uchwe sani ka pod wuoyo wang'iyo ni sani sama obet e ngiri oganda wa neno mari oganda ok nyalo yudo thieth oganda kod hospital dakteche ogomo onge kaka wanyalo timo Jaragenya moving forward wach dakteche ngiri olose nade to ka ibu Nyanza kaka winjo kaka orengo wuoyo kaka wuod Nyagero wuoyo ine ngama anyalo depend kuom anyalo wacho na wach ma onge gine inindo kona chiel Jeff wacho ni wanindo kamoro wadoke orengo kami tulo war wuoyo wadoke Yiero Nyanza ka indi nitiere gavana madi samoro ni wachak wadwa mokwongo ing'e ni gik finance jang'e kendo gik masomo imukita Nairobi ka to an kaka ng'ama member of ISPA imiya report form after 6 months bang 6 months imiya report form bang 6 months imiya report form report form ikwongo imiya mokwongo after 6 months iluongo ni interim audit mama nong'iso kaka tiyo gi pesa kaka rito pesa mogik en end year audit the whole year audit no kowuok maber to kambi wacho ni dhi mbele gi tich audit kowuok marach tiwacho ni bed thenge tijni owinji nyocha ka oukonyo chogolo audit ochaki constituency kaka itiyo gi CDF omiwa report kendo wuok ko report no yakwa penjere nto report na yando tim ni CDF yawa ma report ni omako ni okotiyo gi pesa maber ka en party maber to jogo okonego bed ni participate in the national party actually king'iyo gino maber nera yes we ose will code donga paro kaka no wuok ga said week mokadho to we ose mana will code mar kido jabe weno se will sani wan mane e jamhuri na paro ni we ose will code mar national government kata mar governors moko waneno ni kotiyo pesa maber wuok se golo report form nyathi kodhi school bang higa ka higa janyuol nyaka penye to omera kila ne ripodi mondo wanente timana buberi gi nyathino piny bran kwani nwang'o kama kwani timo kama English Kiswahili nwang'o kama mano watimo donge report kendo godno wan kako nage waneno nawo nitie gimoro bende nyaka losi wach mar chieth anyalo paro statement manene ker owacho 2014 chieng' jamhuri nowacho ni county ka county gidwaro gero referral hospital ni county ka county sani wan 2016 Jeff adwa na penji ine jakfambo gi keyo be se winjo na tel moro je ni foundation ok no osego kata ni ose yudi be se winjo kama ko ki winjo nwa kama
to nyis ni nitie ukora moro mwakete siasa to ukora ni ochakre at national government to kore chose ridre in a county government, and we are not holding people accountable for gima giwacho. Uhuru nowacho ni county ka county dhi bedo gi referral hospital. Uhuru nowacho ni county ka county dhi bedo gi stadium. Kata mana Nairobi kapok obedo gi stadium. Onge kama osegere stadium mora mora. Laptop ingene wasewacho mwaweyo. If we don't move forward as a country to hold leaders accountable for gima giwacho, to kwa bidhi kamora mora. And mae gima oseduoko chien. To gima rach gini ni tribalism odonje. Iwinjo ka penjo wach Siaya to koro to mwacho ni rasanga duoke mano. Ni mara sanga tine maduoke, ni mano to peka ni kanyo to peka. Ka wacho Homabay ni koro ni Homabay mochung Kisumu mochung Nairobi ga. Governor ma enje wuod Homabay. To sani wuod Kisumu bo chung. Iwinjo mabe mana jaluo oben mana nyodo Ramogi Miguna be mana nyodo Ramogi to koro en wase brand nena en enemy of the people Joma be ok defend iwinjo kwa nyalo golo mano mwaket merit dem mwa hold leaders accountable nikech kwa penjo karasani wadhi for example Kidero wawe Uhuru matin ang'oma ne Kidero wacho no dhi timo Nairobi go kikwano gik mano wacho no dhi timo adimo setimo kinyalo penjo mano miduok penjo no to wanyalo dhi nyime as a people mogik on just that point majaragenya auditor report liji winyu ka Kidero wacho ni ouko kia gima timo ni 20 billion kolal to dikoro onge gima osetimore Nairobi ka audit en gana jaragenya ngisa ni audit nango audit en bana pesa kwa kwana pesa manodonjo te why do you need 20 billion onge supporting documentation, onge justification on kaka pesa no tigo. Iwinjo? Ikidero onge bana huku kia gino. Huku kiwinjo ngama koro dwa dismiss audit. Motim gija ISPAC. Ma ISPAC is a professional body. To wajo ni bana ngani is ISPAC certified. To ngani motimo audit. Ka wadwa dismiss ngama gima professional Kidero soma accounting kanyo gi audit. Monyalo ngeni audit right. We must hold people accountable. And Kenya kwa dono dhi nyime. And this one kada mnatoma koro wacho ni okodwa wacho gunja ni. Ko kunyal penjo mbunge ma Ugunja ni CDF neno timo nade. To pod wadhi bedo gi same situation. Yes. Ko kunyal penjo James Orengo. Gimo se timo kaka senator. Ma koro dwa bedo governor. Orengo dwa duoki. Mana matin. No. Ne kanyo pek. Mana matin. Nitie disaster moro mwara neno mbele. Nyaka wach ni kawuono ni gino kotimore nyaka wach neno wanene nitie sitima moro mirwaki od lum aken gino seneno ni president gi jalupne itie lum ka mondo giger ni ng'ato od mabat to gikete stima bulb komuochi odno dongo nego ji spark moro kowuok e waya ka dongo ji otho an wachni adwaro ni jo Kenya opara nikech stima nobenwa wakete gweng mondo kony local industries mondo ji madwa timo welding ng'at madwa loso ice cream ne moro onwang' kaka loso moro makori kao stima iketi od lum tichiko go jadier gi tho an mana kamera awin jaragenya ng'eyo Orengo sani koro go wuod Nyagero matek wuod Nyagero ka talo no iwinjo Jeff nitie gima wiwil ok no kanyal talo Orengo be ok nyal talo an onge gima luoro an minena ni am on record ni nyoja so ndiko nwandai tandiko rasanga ni miyauro accountability on pesa manyuchu tiyogo iwinja on pesa no it is real anyalo golo evidence pogi duoka nyaka sani and the next thing that I'm going to do, and that's why I've not even sent my application. Nikijari arito ndiko no ODM. Moda penji ni, are you going to clear this person? Monda ne kada bichungu pati moro, or because then we are not speaking in the same platform. Okwanyalo wacho nuko chopo kaoni, so nunga ni koro ikoni ene black. When it is black, it should be black for everybody. Kain white nego be white in everybody. And koro wobro bet kuchande mwabro wacho ne en goro ok mar jomodhier gu jomwandiro kama and my gima Orengo wacho ni
Orengo wacha very good point. Ma kwa wan joma beyo to nego wane. Kap wadwa propel wodwa. To make leadership makoko ruo bed maber. Mana ka wodwa brose. To bende waur neno wodwa in the name mana mar Orengo. Wane wodwa in the name mar Orengo jaragenya ngama chielo. Iwinjo, probably we are thinking differently. And God has another plan. Obama no biro ka everybody underrated him. But today, among the American books, I think Obama is now the 6th president who is going on record. Togisobero president said about 44. So Obama now is the 6th person who is going to go in the Guinness Books of Records. So, waurango telo maluo in terms of kagadire momanegor kada okodonje pap, so they don't know who is going to score. So kanene Jack Johnson obiro to ngiswane kara anyaparo kane wagocho jo Dragons omembe. He made a reshuffle moro kanyo borwako jotugo moko bukata dawo choteri bench bwalo 2 goals bwadhigo joka 3-3. So we should also now, that's what my brother is talking about. We're neno nike joluo wa ingeni kisobero go mwandu to koro kuoni ogidwa neno. Ni koro ini boya. Kagasani I would say if me I'm disappointed. Now we ne deputy mayor diere moro ta kech to neko perform. To gimo minwa ka jowa ok perform ga Nairobi ka. En gika na makoro kidero nyote mo. Jaluo man go gorofa Nairobi ka. Ida ngombe manome orwe yeki. Jaluo mati city ka. Ida okuye mondike or jabaloya. Onge jaluo mosondiko nyawdi kae. Which is wrong. Ero kawana wenya gera geno ni kaka woni ri achiel kachiel geno ni un duto ujo odiem ka okariambo Orengo na wacho ni en ja odiem bende in kanyo anto ni bende paro ni in ja odiem Deribu na penja kan. Kapa ajogi osewacho Anto ni nyaka penji nikech pok iwacho. Jaragenya no Orengo no osewacho. An live member. Ana Geno ni nominations mar ubro bedo maber kaka ni jotelo goseyudo maricho gi. Ong'ene ki nomination to jotelo motero masani ositwe pesa moko kuomgi. Ka jatelo mapoko timo maber ne oganda to kete tenge ma ok ng'eni iluoro wang'e nikech jatelo maduong' kata jatelo matin wacho ni osire. Mano ero kunyalo chung' duto mowachi ni wuoyo ka wadagi obed nyime maber kaka oganda mawuok e Nyanza. Orengo hayu maber ne oganda wa e nyasi mar Christmas. Nyikwara mogi akwayo nu nyasi maber mar Jamhuri. Ang'eni jo Kenya ng'eny are disappointed on where we have moved as a nation. But akwayo ni kwadhi to wadhi wacham sikuku maber, wabed gi mwaka manyien maber, kendo nyithindo watemuru mondo water nyithinde school chon. Ka gichako school chon tarik 4 eka gidhi tieko syllabus. Nikech ng'eni nitie layover. Gidhi tieko syllabus to education standards wadhi medore. Mogik kwa donjo next year wadonjo yiero. Akwayo jodala wa ni wang'ni waduto wan jo ODM, wan dala wa en ODM, odwa en ODM. ODM kae mwanyalo gore kendo wanyalo nyisore adiera. Kapok waikore mwadhi nyiso uhuru. Watemuru mondo jowa man gi cases matindo gi. Kaka mbunge manyocha nyinge wuok e list ni wa CDF pok otieko. Kaka governor manyocha audit owacho nyinge. Waket gi kando nikech joluo manyalo telo, joluo manyalo mariek manyalo telo dhuro kendo ok nyaka takwan. Watemuru yawo moko man gi tegno kendo gi ratego. Ero kawana wenya geri achiel kuom joma dhi chiwo maber kae to gi wach nomination nyiso achiel kachiel kain kod adieri ni obi bedo machalo nade. Wach mapiyo. No, I so take my position. Ni ODM emakoro wami challenge to prove the test of time. Okwadwa wuoyo outside. Ni seto rotese the bandits. Otesa brotero mana kosodwoka. Nikeche ing'en wani constitution utweji. Yes. Inyabedi ot moro bi muomri bi igeng your own chances. Yeah. What we are saying ni ngamwadich go sane kara ila bedo president. Joma bi mira ila support can come anywhere now. Ngamasani wadich ganye kara ila bedo president. So ODM should make its house in order. Mokwongo nene wawinjo nu onge wabi approach preliminaries. Ka onge ngama candidate mabedo office bearer. Jogo poko we tich nyaka sana. So we want those things to be made under red and black. Nomination we penja ngeja up to 31st December. Angom you know igwara ke mnekade. Ero kama na maber de oganda wa nyasi mar Christmas. No, anadwan jobere Christmas maber. Yes. But it's good ni Jacomo sobedo sane kawacho. Ni ngata ma buro kelo daw e kinde ma campaign.
idhi ng'ad nyinge oko. We would want this one to be real. Nikech kae mabende in discipline work ga momiyo kwaso achieve a lot of things. Anthony. Moso joma bei. Adhi moso. Wero goru ahinya e radio. Anthony, Nyaka dhako go. Akaw thuolo ni mondo awach ni oganda ni ka udhi Christmas, ucham Christmas maber. To moloyo kabisa. Kamora amora modhiye. Gweng' mora amora modhiye. Ng'at maonge gi upande. Many upande. Kiseyudo upande, kawane kura. Gigo kiseritigo, chieng' go kura wuogi gokinyi mondo go kura yier jatelo manyalo rito piny kendo manyalo rito pesa. Erokamano Nyanton Jaraganya Gomi, erokamano duto kamoro amora muntie ne waneno Lolwe TV kabino odiochieng' ma kawuono nyasi mar Jamhuri Day. Ageno ni orengo ka oganda wariyo gi kidhi e yiero didek. Ne gisedhiyo ka gidhi mar adek giduogo kanyo kendo giwacho ni wigi okuot. Kik wawit ka giywak. Giduogo gi tom ka wacho ni wuot odhi e yiero didek to un joma riek mano koro ok didek ariyo mokadho then nomination then kendo general election ding'wen. Mano koro wachi. Kamoro amora mineno wa Lolwe TV bed kod nyasi maber mag Christmas. Rituru masani gi Kolombo.